nade mane maduong' ma sirikal ni godo e neno ni pi mawuok e nam olos e yo makare mondo mi ochop e miere mondo ji oti godo? Erokamano, iyudo ni Homa Bay County chiegni nigi 80% ata malo 80 mar nam mar Lake Victoria. Tiyudo ni pok oti kode maber mondo mi jowa oyude e kor gwenge kamoro amora. Challenge maduong' mabedo ni pesa manyalo keyo pigni e matin. Iyudo ka thoth pesa manyudore ok nyal timo kata keyo pi moromo kalore gi dwaro mabedo nikech pi mawuok e nam ok dikawa kawa tigoye ni ji kamano. Nyiso ni nyaka gernegi gigo madwarore mondo mi timnegi ithiedhgi maber kasto keto pipes moromo tikeyogi ne jopiny. Koro challenge maduong' ni pesa mantiere ma samoro bende yudore kaya malo e matin. Emomiyo gino dwaro ni need bedo mondo mi jowa otudre gi jogo manyalo konyowa timo keyo pi ailani. Erokamano, bende nawinjo ne chiedh nade mane nawinjo kinde moko kanyo ni thothne ka sirikal osekelo ne oganda pi. Iwacho ni sirikal mar kaunti ma Homa Bay